Ndalo matin bang' piny owacho yango jopuonjre ma oketie kuonde tiegruok mamalo, kuonde tiegruok kata mago mag jotije lwedo mag ji giwegi ywak ni duol maketo jopuonjre KUCCPS osejwang'ogi kata bed ni ne gindiko kaka jokanyo kendo winjo bed ni miyo kaka Judith Omondi kuom kuonde tiegruok e koni winjo kero chenro mar timo lendo mar ariyo to ne KUCCPS oyango ni jopuonjre moko dong' oko nikech nok mar kuonde tiego tije lwedo kaka otimore e higani. Gin ywak mabiro ndalo matin bang' duol maketo jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo KUCCPS golo kwan mar jopuonjre ma oketie kuonde tiegruok go. Kuom kwan mar jopuonjre 67,884 mane oketie kuonde tiego tije lwedo, 3,963 kende oketie kuonde tiego tije lwedo mag ji giwegi. Magi ma osekelo ng'ur ahinya to koa kuom kuonde tiego tije lwedo mag ji giwegi ma kuom kinde malach pok omi jopuonjre kod duol mar KUCCPS. Gigolo paro mondo mi KUCCPS obed kod chenro mar timo lendo ne jopuonjre poni thuolo rumo e TVETs mag piny owacho mondo gior kwaye TVETs mag ji giwegi. Seche ma KUCCPS timo placement mag nyithindo, uponi gineno mag place ng'eny ma bedo public TVET colleges, private training institutes gimbe onego bed ni iolo negi nyithindo mondo nyithindo manodong' oko nikech nyithindo odong' oko mang'eny ahinya. Nyithindo manodong' oko ka ginyalo yudo thuolo mar yudo sponsorships, government sponsorships mantiega kaka HELB ginego. Bende ka opogore gi jopuonjre ma ohewa 600,000 mane ok oketie kuonde tiegruok mamalo to ne otimo penj higa ma okalo, jokanyo mag somo koni nitie jopuonjre mane ok ochopo e sekondar to pod nyalo yudo thuolo e kuonde tiego tije gino ma piny owacho pod ok omi pek. Mana kaka nitie CBC, jokanyo mag sektani bende koni nitie lokruoge ma oseketie kuonde tiegruok go magikoni ka ok oloki to biro rocho somo mag jopuonjre. Kuom ranyisi, duol mar Career Development Association of Kenya SIDAC ma okawo kar neke tayo penj kuonde tiego tije lwedo. Bodi mpya inaitwa SIDAC. Ile imeanza kufanya mtihani hii April na imechampion, na hapo ninaona tuko na changamoto kwa sababu imekuwa imeingia kwa mashule, bado shule mingi haijakuwa na ile kujitayarisha kwa sababu inahitaji skills mingi na pia practicals mingi. Ile shule mingi bado hawajaweza kuimplement kwa sababu ya hiyo changamoto. Ywak nitie ni paro mar jolony ne ok ochoki moromo kapok oketie tim. Kwa mfano ukienda kwa wale wanasoma level 3 ya SIDAC utakuta wanafanya practical ya kutengeneza supu, na wakimaliza hapo wanafaa waende for attachment. Huyo mtu kweli atafiti namna gani kwa industry? Na ataenda pale kitchen na ambiwe unanidi kupika hii, upike kile, lakini kwa shule amesomeshwa kupika supu tamu mzima. Hakukuwa na hiyo communication mzuri sana ya kuweza kujua sisi ndio tunafaa kukua tunapeana maoni zaidi ya ile curriculum vile inafaa kukua. Kopogore gi loko kuonde tiegruok ne jopuonjre mane oseketie kuonde tiegruok, KUCCPS ne ochiwo thuolo ne jopuonjre manyicha okoro kwayo mondo ndiki ne jatatije mar duolno ka giyango dwarogi mondo miketgi e kuonde tiegruok mamalo. Judith Omondi, Ramogi TV.